Kiwuotho e oganda Luo ka idhi kata gwenge ma Siaya, Ugenya, Lego, Migori, Karachuonjwa ka, nitie jowa neno ga ni ok gifeel ni nitiere jodong ker mar Luo Council of Elders. Iparo ang'o momiyo onego utim kaka Council of Elders mondo ukel kata ojende matindo rika wagi machiegni mondo gibende giendeleza weche mag oganda Luo ma ang'e ni gombo mondo joma tindo bo okaw. Wan kaka jodongo, Yes. dwa gombo joma tindo. Ok wanyal bedo abeda jodongo lilo. Nyithindo go kawango johiga 40, 50, mage joote. Kata ka wan gi bura, waluongo gi. Gisomo. Gisomo kaka wadhi. Mondo gin bende chieng' moro gikopi mondo chieng' moro gibedgo ker bagwa. Ok wadagi. Ng'at miyiero mabedo e kom kata mabedo ker nyaka obed jahiga 60. Kata mabedo gai nyaka obed jahiga 60. Ok nyal yier jahiga 40.